kocha. To Babu Owino. Babu Owino osewacho ndalo mang'eny ni en odwa bedo governor ma Nairobi. Kendo en osepimo ni en odwa bedo governor ma Nairobi. Dwaro nodwa bedo governor ma Nairobi ok rach nikech yiero pok ochopo. Nomination pok otim. Koro kata within ODM ka samo tim nomination donge pod onyalo yudo tiko koloyo jok ma gilerogo mondo dhi obed governor ma Nairobi. En osewache very clearly ni gimodwaro en odwa bedo governor ma Nairobi. Yes. Gi kanyo be giromo golo president manyalo piem gi William Ruto. Apa ni chama mar ODM nyalo golo president kendo mano pok waloro. Chama mar ODM sama wantiere ni wang'eyo ni jakom noweyowa gima waluongo ni broad base. Broad base government ni kata winjruok ni en ni ne wariwore gi UDA mondo wati kanyakla ka wakonyo piny mondo bed gi kwe, mondo wane ka nyalo bet gi piny nyalo bet gi kwe mondo tich otire ne jopiny nyaka koro chieng' ma koro wadhi timo election. Mano emiluongo ni broad base. Koro kaka jo ODM wan gi gik moko adek wanyalo timo. Wanyalo yiero mabe wan kaka sani wasewacho ni wamiyo jatendwa Senator Oburu Odinga thuolo ni mondo wachak wuoyo nikech e Kenya kaka in political party ma serious secho sekalo kata igni koro sekalo ma party nyalo wuok aching kende nodwa ni mondo odhi kende mondo bed president. Koro wan kaka jo ODM mano wang'eyo. Koro wawacho ni sani ne wamiyo jatendwa Senator Oburu Odinga thuolo mondo ochak wuoyo gi parties moneno ni pach gi chal kodwa. To wawacho ni kaka wane broad based government ni wachak wuoyo gi jo UDA. Wawinjane ni to UDA kama ne jakom koro owewa nowewa gi 10 points agenda mondo piny olosre, mondo jo piny oyud haki gi kendo ngima jo piny obed motegno kendo maber. Ang'o mosetimore kata usetimo ang'o, usetayo ang'o mondo wane ni gigi ne dhi timore maber kaka ne jakom dwaro. Mano twak mwadwa ni wabed go gi jo UDA. To be ka wadonjo nwa riwre kodu, ere kaka wanyalo choro Kenya mbele ne jo Kenya. Mano twak mwacho ni party leader gi joge moyiero gidhi giwuo gi UDA. Wuoyo gi UDA komiyo ni okochuno ni koro waloro wuoyo gi jomoko. Wabo wuoyo gi jok moko maparo kaka wan jo ODM mondo wang'e ni gito pachgi en ang'o. Mano mar ariyo. Option wa mar adek en ni kama gi otamore to sani wa continue to strengthen the party ma wagero party kendo party bedo motegno. To ka wategno mwanyalo bet ni wachung' kendwa pod wan gi option mar adek ni wagolo president wachung' kendwa. Party ni otegno koso yie